Riwruok mar jotend din Islam kod mar Jokristo pedho dwaro margi od bura ka gikwayo mondo mi od bura orang kaka migepe mag somo, thieth, tich kod arita tiyo neno ni onge landruok mar tim mar keny kata hera e kind chwech achiel. Kaka Judith Omondi lero, bende gikwayo od bura mondo orang gimomiyo paro mar chik manochwal kaka kod jaod bura ma Mabiro town Opondo Kaluma pok owuok e komiti mane range. E okang' machielo kendo, moko kuom jodolo mag din Islam kod Kristo ochako wuoth mar kwedo paro mar keto thuolo riwruok mar keny kata hera e kind chwech achiel e pacho ka. Jodolo gi mane oromo e boma ma Nairobi opedho dwaro mag gi nyim od bura kokalo kuom jaod bura ma Mabiro town Opondo Kaluma. Motelo ne dwaro mag gi en ni mondo migepe kaka mag somo, thieth, arita kwe kod tije oket ayanga kaka gitiyo e neno ni onge kaka migepe gi oriwore e jiwo keny ma kamago e pacho ka, kaachiel gi luwo paro mar chik mane ochwal kod jaod bura Opondo Kaluma. Cabinet Secretaries of Education, of Health, of Foreign Affairs, and of Labor and Social Protection, and also the Inspector General of Police confirmed the measures they are taking relating to the sneaking of the LGBTQ agenda into Kenya and the international curriculum offered in Kenya, relating to the Ministry of Health's position on the definition of sexual health and rights, relating to the proliferation of foreign actor funding and lobbying on LGBTQ matters in Kenya. Paroni mane ochwal kod Opondo Kaluma ne owinjo kao mana ndalo 30 e komiti mane ochwalie, kata kamano sitieko mahawo dweche 7 koro, gino makelo kibaji e kind jodolo gi. I'm not worried. I believe that in good time our speaker is going to intervene, because I know he's equally interested to see the families protected, to have this bill published, tabled before Parliament, so that it can be transacted, considered and enacted into law. This bill, in summary, will define who is a woman, who is a man, what is sex, what is gender, what is male, what is female, so that nobody should be struggling to define what a woman is. Ka jodolo gi tora moni okibiye mondo mite ko kenye kit chwech achiel e pacho ka. Will not allow, as long as we Muslims, now speaking for the Muslims, as long as we are alive, anything against the religion, the culture, the values to be brought to in this country will not be party to it. Paro mar chik mar Family Protection Bill poni obi okadhi biro neno ni riwruoge duto masiro LGBTQ oruch oko ka ute fwambo, bende ok bichwalo lipode majiwo keny makamago e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Gikone to mabuse abire mowuok e sendo bila